Jodak ma kaunti ma Garissa ikwayo mondo kaw ote mawuok kuom migawo mang'iyo weche lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi mondo konygi e geng'o masiche mag lalo jambgi kaachiel kod cham e puothe. E bura manobagi gi jokanyo ma Garissa, joma ochung' ne ng'iyo weche mag lokruok mar kor lwasi owacho ni kaluwore gi lokruok mosebedo e kor lwasi, migawono osebedo ka golo lipode kinde ka kinde mar neno ni okony jopith gi jopur mondo okaw okenge mapiyo mar neno ni gitony e masiche manyalo sieko. Kata kamano, jodak ma alworano okwa mondo mi omany kony koa kuom migawono ponono ni nitiere wach ma gidwaro ni mondo lernegi. Tunapotoa hii habari ya utabiri wa ukame, waweze kuelewa tunamaanisha nini. Wataweza kusoma vile tunatabiri, na wakipata hii habari wataweza kuinterpret, ndio waweze kupelekea watu mashinani, ndio watu waweze kujitayarisha ukame unapotokea. Miezi mitatu ijayo, kama taarifa kutoka Kenya Met inaashiria ukame unakuja, kuna mikakati gani tutaweka kwa ajili ya yule community ako more vulnerable? For example, tunaweza wapatia vile vitu tunaweza sema drought resistant crops ama early mature crops, ama tunaangazia mfugaji anaweza patiwa nini kabla ile kiangazi ifike. Hii mambo ya utabiri ya early warning huwa inatusaidianga ndio mkulima aweze kufanya right decision, aweze kuuza hizo ngombe mapema, hata kama ni ngombe ama ngamia ama mbuzi, kwa sababu ukame huwa inashika vitu zote hizo livestock zote.